Anyuola mar Nicholas Oyo, ma en jaket ne ratich oganda manomaki e piny Uganda kod nyawadgi Bob Njagi, ywak ne sirikal ma pacho ka mondo lalre kod mano ma Uganda mondo wuodgi odug pacho. Anyuola no wacho ni nyaka ne nyathigi lal tarik 1 mar dwe ni e piny Uganda, pok gibedo gi kwe kaluwore ni pok ong'e ndach ji ariyogo. Ndala par nyaka ne nyathigi Nicholas Oyo lal e piny libamba ma Uganda. Anyuola ni kod dang'ni mar paro e wi lal mar nyathigi, ka gibago romo mar alam pile ka pile, gigeno ni Oyo nyalo yudore sa asaya. Anyuola ni wacho ni dhogi omoko kendo chenro mag giduto chung' kaluwore ni onge lipot moro amora ma giseyudo e wi Oyo. Manyaka sani pod ok wang'eyo ni gin kanye. Koro en gima lit ahinya ka ng'ato nyalo kawo nyathi ng'ato, nikech nyathi ng'ato nyodhi kama ng'ato nochokore gi bura mare gi joge, to kanyo nyithindogo bende gidhi kanyo mondo giwinj gima ng'ano wacho, to jomoko biro to mako gi kanyo. Roselyn Ochieng, miyo makoro chunye chandore komedore kod tuoche ma en godo, lero kaka lal mar wuode mone nindo. Our mind keeps going to what about if he's not found? Yeah? So we cannot really sleep. We are really distraught. My mom is old. She's got a condition. Somebody has to be with her permanently. Roka nyaka sani osetieko moloyo juma achiel kapok wawinjo kata wachgi, kata kago sim ne ok donj. Temo chopo ir sirikal ma pacho ka mondo kony anyuola ni manyo wuodgi pok onyago lemo kapod gisayo sirikal mondo ywe pi wang'gi. Na oro nyako manitiyo e ofis Mudavadi chon to noseritaya mondo dhi owuona gi Mudavadi, lakini nowuoyo gi nyako matiyo ofis Mudavadi ema nowuoyogo, nikech nok onyal chopo kuome directly. To wadwaro ni mondo wang'e, mondo oduokgi, mondo wanegi ka gingima, to kata ka ok gingima to ngimagi nitie, mondo oduokgi, mondo kata watergi ka thieth mondo wadoge e maisha wa mapile. Gipako Yo kaka jaratiro marito chike ka giwacho ni onge ketho ma nyathino timo. Onge gima rach ma Nick otimo. Nick osebedo ga ng'ama luwo chik. Osebedo ga ng'ama ohero ni mondo chik bendo lu. To mage gik ma ohero, gik ma osegore ni mondo piny olokre, mondo piny obed maber. And to kamano e gimomiyo nyalo bedo ni kori make, chik make nikech ono dwaro chik maber. To mano gima otamo wang'wa. Esego gogo jokene ratich oganda e piny Uganda oro kwayo ne duol makene ratich oganda e piny no mondo konye chenro mag neno ni rowere ariyogo owe thuolo. Kagiwacho ni gin gi adiera ni ogeng'negi e tesend jolweny ma Mbuya. Nicholas Oyo kod Bob Njagi nolal godo tarik 1 dwe ni e kinde mane gichopo e romo mar jasiasa e piny Uganda mano Robert Kyagulanyi mong'ere kod nying mar Bobi Wine. Iwacho ni lit mar nyathi men mare kara jonyuol ne mong'eyo wageno